Tuke magadong, Kenya biro bago piem mag Zone 3 Boxing Championships e alap ma Kasarani Gymnasium tuke ma ibiro bagi kin tarika 16 gi 24. Jotugo ma pacho ka dhi nyime gi timo ikruok margi e alap ma Police Depot e kardak ma Mathare. Kocha mar Kenya James Wasau wacho ni nyaka gibed e kokgi kendo timo ikruok makare nikech piem biro bedo mapek ka pinje mamoko 12 osenyiso dwaro margi mar yuoro tukego. Piem go biro bedo gi kidienje 13 mag yawuoyi kaachiel kod 10 mag wakeni kochakore tuke mag kilo 48 nyaka 92. Kenya nobago tuke mag Zone 3 Championships mogik e higa mar 2005 ka jotugo nigi geno mar keto Kenya e thuolo mokwongo e kinde ma tukego biro rumo. Expectation yetu ni kubwa na amekuwa hiyo ushindi unaenda kubaki huku Kenya kwetu, na tuna imani sana. In Zone 3 sijaipata gold Zone 3, lakini naamini kuwa round hii kuna kitu wezekani. Everything is possible. Everything that nimefanya na makochare na mimi naenda kuzaa matunda kubwa sana. Mazoezi hapa imekuwa vizuri sana, tumejiandaa vizuri sana kwa hii Zone 3 na nina hope ya kuandaa gold nyumbani. Since hii game iko home, anaweza ambia mashabiki wakuje kwa wingi waone Kenya tukiweka flag ya Kenya high, tukipambana tukipigania goals zetu.